kucha muringo. Ongondi nege na kiba muringo. Yowi. Uwito jo turwa. Mani ki malit na jo matinda omo be county kate. Aneno katwono bero kaudo uno wede. Mani ki malit na jo wate. Uwito jo turwa. Tuono ne oknegi. Kata kaini ke tuono mane dala. Eno tiyo mana tiyo cholo ma kumni burini matendo. Toknegi. Awacho kosoka wacho. Mina tieno nyalo mana kwa mina nyago. Nimi ya tuni chodhi okirna ma todi. Tinyo nyualia jitendo. Mane mame yuro kokona neni migori. Okona ni Omabei. Okona ni Siaya. Nekechinen tuon. Tuon oknegi. Uwinjo jodala wa. Aneno kaka mapinyi dhiye ni mapinyi ber. Nyasaye okelo. Jal mi wuno ni fili paroko wuri nyamualo. Roko wuri nyamualo. Uwe manya dunu malache korolo. Uwinjo. Aroko diandi ya mando ngondo kamedi yono. Bini yunga tugo. Ngamatin machalo kama kadwara loy. Ni ngado benedi. Ongani mogi go tak rekendo. Omiya kono jo wani katija odie. Katija udie. Kawuno be gini bago wa. Pogo ja odie. Gibia udie. Talere. Awaka yue. Wata yue. Asa watu lujo turwa. Kawuno bende ichegi kmanyako wa support. Ikmanyako wa support gini magi. Tare imono bolo nyanya kwa wuno unagara yoro telo ka. Telo ni uwinjo wali tako kanda luo. Omiyo gibuo telo no. Gimoro be nyaka temre gini. Opingo nyaka yuaga lweti. Aoya. Atiye kuka wacho ni ya. Awuoyo gi jal monindo okoda. Ng'eyo ni an kune mana wuothe kodi. Maiti masiemo to nyaka tim gimoro toke. Eri nindo giri to chomo malo. Kamo chomo no. Kete joneko mane monyo jotelo mamoko iyudo ka jonekni nie dhoodgi twegi nyororo. Kete kala chiege mondo ni polisa ochame opokora bolo ng'ini e chuny piny mondo piny opog fuok gi mbanya. Nyasaye mar gwedhwe nying Ruoth Yesu. Amen.